Pero kamano nyakora mogi bang' wuok ywe adundo mar yudo weche manyien koket gi yo machuok kata mago mawaikoni kabiro sa 3 adana dok kuom yawa ma jopiny mago ombulu gine mane gi dwaro ni giwach weche manie chunygi mondo jotelo kaachiel kod joma nie lemogi oyud kaka duoko. Microphone achagi diere kacha adhimi thuolo to yes. Yes, but iluonga ni Onyanga Wete, awuodo Migori County, kamiluongo ni Wawaga Village. Yes. Dak Kibirasani. Kawacho an kaka japati mar ODM, zoning is a must. I agree with you. Wan kaka jo ODM, zoning is a must. Onge kaka inyalo kel jaoda kabira kama dake. Mondo biolar kom gi MP mantie mana dagi. Penjo na gin ariyo ne wakili gi jaduong'. Awinjo ka wakili wacho ni 2032 mondo watig brain mondo wuod luo moro kaw piny. Owacho kamano nikech odwaro koso nitie ng'ate mose front. Penjo jaduong'. Nito owacho sama winje kowuoyo ni jodongo ni penje ni jodongo ni kanye. Yes. Badhore otame duoko. Ni jodongo ni ani atie to nitie gima gitimo. Gitime tok chik koso gitime kama jinene koso gitime tok katen. Ero kamano. Mago penjo ariyo Owuod Migori. Wadhi tung then diere ka. Yes. Chagi nyingi. Ero kamano. Aniluonga ni Brian Odhiambo. Awoda lego. Tonoka dawo is zoning. Ada worry about strong leadership. Nikech one kaka youth okadoka luonga ni Gen Z. One kaka youth wangiyo ji kaka Fatuma. Monego beni pave the way for us. For them to pave the way. Gimonego beni timre ni wadwa neno ni there is that strong leadership. Gine ma onego beni gimoldwa kaka youth mondo wabeche moro achiel. Wadhi bet kaka nyithindo ma onagi mabro bet in these leadership positions. Gima waneno sanini is contrary. Waneno ka ng'ato kaka William Samoei Ruto, he was molded obende. Koro wabende an gima dak kwayo. Kik wabed gi ich lit. Wan kaka jotelo ma joluo mwaneno mbele kanyo. Ni ng'ato karei mondo molo kochung' ni konyo joluo to nitie ng'ato ma iye lit nikech o feel ni Raymond dhi biro to dhi biro gi force moro nikech okonyo ganda. Koro gima dak kwayo jotelo magwa ma joluo tafadhali wabed supportive of those elective positions. Nikech sama watimo kamano ekawa be wanya dhi negotiate at a point of strength kama wantiere ni kikwa wuondre wadhi negotiate at a point of weakness. William Samoei Ruto gik motimo waneno Rironi Mau Summit SGR waneno gimate motimo lakini gigi jowa gidai wa gikwerewa man piny okne nikech wan gi weak leaders monego bene dhi ground mondo wach gima William Samoei to temotimo mondo samwa dhi wuok oko kwa dhi go kura to adhi go kura kwan gi dwaro di achiel nikech leaders ma wan go odhi bonyiso ji gik ma rais temotimo. That is how wadhi negotiate kama koko timre to ng'ani dhi luoko. Right. Aya. Ero kama nani luonga ni Grace Owuor Anyakarachuonyo Kindu Bay. Sana Fatuma ingeni makodhoga nikech kiwacho ni chungi independent ni neno frustration maniyude ODM. If you want to tell us that zoning is a must, then where is democracy and where is the devolution makata Raila won no fight for? Then where is multipartyism? Where are these other parties coming from? Nikech ODM kosa nyanyasa ntie party moro manyaloso buoyi tidhi kanye minyalo yude resruok weja piny mondo yier ng'ama dwaro to kikuchuno ni zoning it is a must mano to kitura kitamar mar ODM but weuru japiny oyier ng'ama dwaro ni mar yiero en mar ng'at individually. Mar ariyo Fatuma unemployment masani youth ineno kama moko dere moko negre nikech youth in unemployed gimadho changa moko madho njaga ng'ato negre wido ka ng'ato vochuong wadgi gi pala. What have you done as leaders mondo create employment for the youths and so that you may make them to be stable? Thank you. All right. Ero kamana inya abro kawo penjo uteki kubed gi wasiwasi. Yes, tunkacha. Ero kamano ne jowa man kasani an gi weche matin to chutho samoro ginya bedo mang'eny e dhoga. Number one, yes, abiro support zoning
jodalawa nyaka ubed joma ng'iyo mbele. Adwa dok chien 207 kane baba Raila Amolo Odinga obedo kod wabunge mang'eny e parliament. Yes. Ne opuo higa no kaka ne Kibaki otiyo maber, mak mana adwa paronu ni mondo ne Kibaki ti maber notiyo maber nikech ne wabunge magwa nodhuro, koro kane dhi kal gima rach to no overpower. Namba 2, wach namba 2 madhiye, gima nyaka wang'i uru George Bati, sama wawuok wadhi e lweny ka wan joka ng'at achiel to wadhuro, to joloka cha bende biro, to waneno kwan magin godo, biro miyo wayot mar lo joka e lweny nikech wan kod namba maduong'. To ka wakoso namba maduong', joka biro ingo overpower, to joka biro nyono wa piny. Nikech ka kiny gi kiny to onge wuodwa mora mora mabiro neno mbele nikech chien wa koni osenyon. Mane we passport zoning. Penjo mogik adhi penjo Fatuma full network. Merwa usebedo iye ka ma ok bedo ei sirikal mokwongo. Penjo en mane? Penjo ma penjo en niya, e kinde duto musebedo kubede sirikendegi, be nitie gik mokwayo mabiro mwalowa makonyo gwengwa nikech nyaka kawuono mwalowa kuche ma pod yude sikul ma kapondo ae got loka kocha to kalo nyaka ge dhot jogi dirisa ma pok oger. Un ere gima biro konyo wa e donje gigi nikech kata sani aneno ka gini rumo to kunde go to pod wadongo da donga. Alright, ero kamana hinya. Aya, piny ka konya gi microphone ka then Joja Liet then wabro dhi kamano. Kaso waduga ne kuom. Adwoko ero kamano, an kuom nyinga iluonga ni Millicent Achieng' Anyalego. Mokwongo amoso jopiny tetete joramogi mawinjo wagie sani. Yes. Mar ariyo, I support zoning fully. Mar adek koro adwa we strong leadership. Nikech strong leadership ema nyalo konyowa. To gima kelo strong leadership an gi penjo. To apenjo mana nyaminwa nikech en ema ene leadership mang'e maber. Mokwongo apenji ni mar ang'o momiyo ujoti gi jopiny after tiyo kodgi to uduogo udampgi. Kendo uduogo umanyo familia u emuketi offices. To jopiny manyutiyogo to udamp. Number 2, adwa wuoyo e wach mar joma unemployed. Wan gi joma ng'eny mokoso tich, some of them iwacho nokosomo. To tiji yuecho City County kachacha unyalo riyo vijende wagi sama un gi thuoloni. Ma opportunity mwanyalo yudo mwarwak nyithiwa mayudo tich. Mar adek, adwa penjo, nang'o momiyo we kanisni muko? Kinde mane Raila ne nitie, no fight ne kanisni onge odiochieng' mano mukie kanisa. Mar ang'wen, mogik, mano mogik. Adwa wuoyo about the single mothers. Kaka in jatendi, kaka in ng'ama ochung', in ng'ama miyo. Lawyer Benika. Adwa penjo, to bende usega ng'iye wach single mothers ni. Single mothers ni category mopogore opogore. To ung'iyo category mar young mothers, to ung'iyo category mar widows. Aito un kod old mothers. Right. Kar single mare duong' sana to nikech single mothers iyudo ka ng'ato chuore otho. Single adwar lero matin. Adwar lero miya thuolo matin to. Ka ng'ato chuore otho, to my everything you fall under category mar single mother. It is real. Nikech umai gi mora banyaka death certificate. Yes. Idong single mother. Koro aya yudo joma come we stay gi. Dichuo no kotho ne gi come we stay. She's single mother. Koro ngiya ne uru kanyo fight ne women. Nikech women gi be mutiyogo ko kamanta go nwero kamano. Aya, Aliet then toki kanyo then obro dugo ka mama ko mina jidu mani ngino. Then yes. Okay, ero kamano ma Joja Liet Oda Sumbi. Akwe kwano. Jaduong' Ker adwa ni dwoka ni jaluo dwarango. Ogai. Jaluo dwarango. Kima tuju mwandu, lawyer Wedanika, gi lawyers chungu nzima giwuo. Fatuma, gi legislators moko kuo. Ka jodhok moko nigi problem to jiwuoyo. Adwa ng'e ni jaluo dwarango. Mar ariyo, Fatuma. Adwa ni ipar ne jogi king'eyo. Gimomiyo last mile connectivity mar stima. Onge luo Nyanza, jigo koko ne wandai, to gini soli ni ebou. Kidhie region ma is concerned, ti udoka ena Suba South kama mili ae gi Uriri.
adwa ni kapo ni in gi asa no tidwoki mondo wa avoid blanket blame game. Right. Wanda iler kapamba kanyo jo wanindo mogik on zoning arrangement wane mana between ODM gi UDA. Nitie other parties ikiwemo independent base achas. Kifil ni in gi jira ila ne wacho ni ka in gi jito dhi chung. Yes. To kanya kichung gi UDA dhi chung e piny lango we kiko itwa iluo land. Nuone. Mogik kiwuothi dhi coast. Kidhi coast Mombasa County for example kata Kilifi. Yes, in an event ni kombe gi walaro the same identical parties money arrangement we are losing everything. Jodalawa watimur zoning ng'amok dwar dhi chung e piny lango. Aya. Mina ka kasto mine mo anitie mine na ariyo ka mosetingo barga nya wan ngama miyo. Yes. Moriere. Nyikwara Mogajwang an nyinga iluonga ni Dinsa Chieng. Awuod Kanyada Kanyabala. An chairman mar Council of Sacco Boda Boda. An kaka awuoyo kwa niaba kuom jo Boda Boda. Jo Boda Boda wawere gi siasa. Joge kago siasa gi go siasa. Wan waketo mkakati kaka wanyalo bedo gi pesa e lwetwa. Waketo mkakati kaka wanyalo konyo familia wa. Right. For example, Omabay County kawan gi Boda Boda Alpha Beach kigo kwano kagi golo 50 bob per day gin gi 250 a day kigo 250 per month biro 7 million 500 kigo e pa year obiro 90 million. Okay. 90 million kudhi e bank biro miyo pesa ni gibiro gonu godo nyadidek ma ubiro bedo gi karibu half a billion. Okay. Half a billion ni pesa ni biro konyo Okay. mondo mubed gi dongruok e kindu ka ukony godo familia maru. Right. Number 2, kinge ni japeng make sure ni go ikaw kura to kise kaw kura Right. in dhigo kura iduoge peng mari imany kaka inyalo keto pesa e lweti kachiel kaka inyalo gero jogi pesa kwasi bedo godo e lwetwa. Okay. Jo siasa gi biro duogo irwa mar kwayo pesa ni mondo gidogo godo gi siasa. Erokamano achiel. Mogik kabisa. Yes. Jo siasa masani go siasa en mukakati mane muketo nikech sani kawo kura. Yes. Jowa be make sure ni jowa gi kawo kura. Okay. Koso unugo ga siasa mar zoning to you will ni jogi winjo be nudhiro mondo mi okaw kura mondo mi telo obi kuom jopiny. Paruru ni ni telo en mar jopiny. Telo ken mar jo siasa gi. Telo en mar jopiny. Erokamano Nyachieng. Aya, mina yes, anoko sekao Erokamano Nyikwara Mogajwang an gi nyinge iluonga ni Linet Mboya anan Nyakano Kabonyo Kisumu County. Penjo mara en mar onagi marwa ma joluo ke Nairobi. Iwacho maber ni wang'ni udhi siro joluo kendo udhi ng'iyo nyithiwa ma joluo ama nyithiwa ma joluo muchung' kuondewa ma wadake mondo mi emusir. Penjo na biro kama. Udhi siro gi e yo mane? Dhi bedo ni mae wan joka ng'ane koso gin joka ng'ane? Ano Karamogi samoro kelonwa ni wan gin. Koro umbudhi bedo gi gimoro ni ma dot jogi koso ma dot jogi koso dhi ng'iyo tich ma ng'ato osetiyo gi gimoro amora ma ng'ato osetimo. En ki qualifications koso ni dhi yera nikech koro jaluo. Right. Kata ok onyal. Mar ariyo pok atieko mbadi. Mar ariyo iwacho ni wuokan kaka joluo to in jatelo. Ang'o misetimo? Ang'o midwa timo? Ang'o midwa endelea timo? Ne joluo mondo bed gi riwruok achiel kaka jaluo. Mok ni joluo ma Nyanza, jaluo ma Kisumu, jaluo ma kamora mora. Yo mane mudhi bedo godo mondo nyiego moro mantie joluoni. Masani korigo godo nyaka nyathiwa mari mondo molo nyaka gwe town. Wadhi timo nade mondo wuogi mondo wamed siro jowa mane iye kacha cha. To yo mane musetimo godo kendo mondo miyo jowa oyud godo kura nikech ido ka jowa mang'eny onge votes. Wan wasiko man wadhi kawe. An asiko na dhi terawiti. Lakini in real life jowa onge gi kura. Yo mane musetimo ama ng'o mudhi timo mondo mi jowa med yudo ombulu mang'eny ei onagi ka. Erokamano. Alright, erokamano nya. Aya. Make gi kanyo. Time ng'adore